Odhiambo machielo kendo majaber Ramogi wadonjo e weche manyien mag oimore. Ka bende en sa adek mar odhiambo tarik 29 dwe no mar abich 2022. Lidia nitiere weche mathoth ahinya ma wan godo kawuono kamoting'o weche mag siasa ma iluongo gi dho ngere ni national kata siasa ma pacho ka kanyakla koda mano mag kor gwenge moting'o mar kaunti ma Migori. Bende kawuono wamenyo kaunti no ma Migori ahinya to kom no mar governor ka bende nwatwa koda jochung' adek kamoting'o Dalmas Otieno mar Jubilee, DAPK mano kanyo John Dache Pesa kaachiel kod jachung' gi otiko mar ODM Ochila Yako. Pod oganda manyombulu kendo kata mana kawuono ni IBC ochako chenro mar puodho joma dichung' madipoka nyingi ochopo e debe tarik 9 dwe mar aboro. Mano gi mag thoth nyakora mugweko ni kod sani to mokwongo ang'e thuond weche otieno ma kawuono. Duol mar IEBC osechako puodho jochung' 18 malaro kom jatend piny Kenya ka Kalonzo Musyoka en achiel kuom jogo ma nyingegi ni listi. Jochung' ma opogore oyudo puoth kama moko bende geno yudo puoth kuom IEBC ne dilaro kombe mag siasa e pachuka. I urge Kenyans to get vaccinated or to receive their booster shots so that we may put the pandemic behind us. Jatenda piny Kenya Uhuru Kenyatta jiwo jo Kenya mondo kaw chanjo kaluwore kod medruok mar kwan ji magamo COVID-19 e pachuka. Jo Migori onego rang jotelo matiyo gi resources mantie, mwandu mantie to timo projects moko makoro keto counties wagi e national level. E chenro makende kawuono wanono agenda majolar kom governor ma Migori ni godo. Machiegni nyakoro mugajwange chenro maro imore nyinga Lydia Okeyo. Nyinga en George Bati, jaloko maro iluongo ni Elizabeth Otieno nyakora mogi chakruok nyaka e giko. Inyalo ornwa ote mari ka otendegi weche wa manyien ma wakelunu e weche wa manyien mag oimore nambari 36000. Bende bethuolo matudi kodwa kacha e mbui mano Ramogi TV kama bende wantiere live inyalo luwo chenro ni achiel kachiel. Wachako kod weche motendegi siasa kamoro ne jalupa jakoma mar duond bura mar UDA Kipruto Arap Kirwa odara yanga kendo donje riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya. Kirano romo mar siasa mano telne gi Raila Amolo Odinga gi Martha Karua mano jalup ne laro kom tend piny Kenya gi otiko no mar Azimio la Umoja kendo jafo marwa Eriko Wenga ne giler mar wachno. Kisera makawuono mar ombulu mar Odinga no nyago lemo. Mae bang' duond bura mar UDA motelo gi jatend piny William Ruto wito jalup jakom mar UDA Kipruto Arap Kirwa masani odar kendo oriwre gi kweth mar Azimio One Kenya Alliance. Kwa hiyo kuanzia leo mimi Kipruto Arap Kirwa nimejiuzulu kama mwenyekiti msaidizi wa chama cha UDA. Na nimejiuzulu kwa maana nimeona demokrasia inaenda kupambuka kama tutaruhusu kuwa upande ule mwingine. Inawezekana. Baba mwenyewe amembatiza na kofia ya Azimio. Karibu nyumbani. Odinga wuon to nonyiso geno mar yombo yiero mar dwe mar aboro ka okoni loch mare oneno kadhi mana wuok e round mokwongo mar ombulu. Chini ya baba mimi sicheki na sichesi masaa ya kazi. Mukiona hii team hii ni ya wachapa kazi. Tupeeni kazi, mikono imezoea kazi, mikono ya baba imezoea kazi. Mikono yetu imezoea kazi. Mimi hatuchukii yoyote, hata wale wanaomba, wale wapinzani wetu ni Wakenya kama sisi. Lakini wewe mzazi kwa nyumba yako, kwani hujui ni mtoto gani uwezi tuma kwa duka pesa isipotee? Sisi kura. Unazo tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri baba kama amiri jeshi mkuu atatoa amri, atapiga parapanda kumbe jeshi yake kumekucha. Sawa Odinga mana kaka lange mamoko nokiro lwete ne paro mar kuo mar ombulu
moko ni riwruok mar Kenya Kwanza osebedo ka tudo gi godo. Mara hii mpira inaingia kwa gol kabisa. Tumepima. Atumana hata wale wapinzani wetu tayari wameanza kuwa na hali ya wasiwasi. Tumeanza wasiwasi. Wanatetemeka. Lakini waambia mambo bado. Nyinyi mmemshikilia baba miaka mingi hata wakati mlima haikuwa inasikia. Kama mlima imesikia, nyinyi ndio mtawachwa nyuma safari hii. Tushikilie baba, kura zote siwe kwa kikabu ya Azimio. Twende safari moja, tushinde mara ya kwanza na over 60%. Tuwache hii mastori ya watu kulia wakati wa kura. Odinga manoli magwenge kaka Kimilili, Bumula, Sirisia gi Kabuchai oyango ni pinje mamoko osaikre ne telo mare. Hakuna mahali wale jamaa tayari mambo yao imekwisha. Azimio tayari imefika. Sio? Niko watu wa Azimio. Watu wa Azimio dione kwa mkono. Hata akiweka IBC kwa bedroom yake, bado tutashinda yeye na over 60%. Kule mlimani, mukiona tukiongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta na Mheshimiwa Martha Karua, na sisi tuko hapo, vindu vichenjanga. Jeshi about turn. Jeshi fire. Jeshi vijana fire. Ugai mar Azimio la umoja One Kenya Raila Odinga kachiel kod jalupne Martha Karua koro onyiso geno margi seche magitieko limbe ma gwenge ma Western Kenya ni gibiro yombo kod kwanata malo 65 gi wiye kuma koro gikwa jopiny mondo ochung' kodgi yiero madum maboro kendo gikoko kar rombgi. Odinga bende okwero jotelo ma Kenya Kwanza ni mondo giwikre mar rakre kodgi yiero maduong' madum maboro. Eric Owenga, Ramogi TV, Sirisia, Bungoma County. Nyakora mwekapodwa kete mane wechego mag siasa jalup jalar kom tend piny Kenya gi otiko no mar Azimio la umoja mano One Kenya Martha Karua sani koro onyiso kanisa mondo mi onyis ranyisi maler kendo onyiso ganda yo makare mwinjo gilo sigi makoro piny Kenya ochimo yiero maduong' madwe maraboro. Martha nowacho mage gwenge mag Thogoto e kaunti ma Kiambu kama notimo limbe kanisa ka jafwambo marwa Chris Owino noluwo nwa chenro ni kendo miwa ripoti yo machalo kama. Wende mag pako Ruoth Nyasaye, miel, sigalagala kod ilo opong'o alwora mar kanisa mar PCA Thogoto e kaunti ma Kiambu e kinde nyasi mar dhialo higni 100 mag riwruok mar joma mine midendo ni Women's Guild. Nyasi no oyuorie kod jalup Raila Odinga e yiero ma higa ni Martha Karua ma opwoyo kanisa no kuom kedo motegno ne ratiro mag nyithindo manyiri kaachiel gi bedo duol mar wakeni kod nyithindo manyiri e pacho kae. Nakumbuka PCA ilikuwa mwanzilishi wa kupigania haki za wakina mama. Kupeleka wamama shule, kuzuia kuadhiriwa kwa akina mama FGM, na hii kazi inaendelea. Na kila kazi inaendelea kwa kanisa haiwezi endelea bila kanisa lote. So this is actually a celebration for the women and for the church. I'm also very happy. You are celebrating 100 years. And just 2 weeks ago, I was nominated as a running mate to one of the main candidates, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. So it's like a celebration, it's like an icing on our celebrations, because irrespective of which persuasion, it's recognition and inclusion. Karua okwayo ute lamo mondo yang chung margi motegno kendo gichiw ranyisi kod yo ne jogo magitayo. Just one ask. We are facing a period like no other in our country. The difference between right and wrong is blurred, and that is very dangerous at election time. I just ask, professing the Christian faith, can we restore the distinction between right and wrong? That way we save ourselves, we save our country. E kindeno, jatend kanisa mar PCA pacho kae Thegu Mutahi
ochayo josiasa kod jopiny manyayo mibadhi ka owacho ni jopiny nigi ting' mar tieko mibadhi kokalo e tamruok ka omenda mag mit bilie kuom josiasa. We do not need to overburden our leaders here to tell them when we elect you, deliver the following. It will be obvious. Because when they come to our homes, when they come to our places, we will not cheer them when they have stolen our money. We will not celebrate them if they are thieves. Nyasi no bende oiwore kod josiasa mamoko kaka gavana ma Kiambu James Nyoro kanyakla kod nyawadgi ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o. Riwruok mar Women's Guild ne ochakore e piny Kenya higa mar 1922 Ground ya Kirinyaga iko sawa na sisi hatujahama, si ndio? Nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Deep state ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? System ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Wale wanasema sisi ndio kusema, nione kwa mkono. Mimi nimekuwa na huyu hasla number 1 Kenya pahali kwingi, and I have no doubt in my mind that William Ruto is the 5th president of Kenya. Mana kaka jodongo ne owacho ni sembe rombo ipimo kod nyawadgi, jodito mag Kenya Kwanza otiyo kod thuolo makamano e chiwo singo modhao ne jodak ma e kaunti ma Kirinyaga. Kupigia William Ruto kura ni kujipigia wewe upate kadi ya NHIF. Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo, tuzalishe chakula zaidi. Tumesikizana naye tumsaidie, tupange vijana na wamama kwa sako, ataweka bilioni 50 ya kusaidia watu wafanye biashara. Campaigns ma Kenya Kwanza koro ochome county ma Kajiado kod Voye county ma Taita Taveta chieng' wuok tich. Chris Owino, Ramogi TV. Kama chiel nyakora moga joma yudo ni duol no matayo wechego mag yiero IBC kroto osechako puodho jolara kom tenda piny Kenya mapachoka. Jochungo moting'o Peter King'ori koda Justus Juma ne ochopo Bomas of Kenya e nyim IBC mondo mi puodhgi. Jochung' 18 riedi ni owinjore okal e puoth ka IBC mondo mi yangi ka bende gichopo kare dwaro no mag yiero. Mondo gichop dwaro mar chik kendo keto ikruok makare ne yiero madwe mar 8. Duol ma ochung' ne yiero IBC ochaka yanga chenro mar puodho jochung' 18 malaro kom 10 piny Kenya. Ka nying jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka bende en achiel kuom jotelo manie listi mar IEBC. Bang' ne chwalo tese ma oting'o sei kod nonro mag jogo ombulu masiro gi lwedo, jochung' 18 go biro yango ka bende nying gi biro bede debe tok tarik 6 dwe mar 6 e kinde ma chenrono biro rumo ayanga Bomas of Kenya. Kaluwore gi chenro mar IEBC, jachung' kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga biro chopo Bomas mondo puodhe Jumapil tarik 5 dwe mar 6. Ma biro timore ndalo achiel kende bang' jatend duond bura mar UDA William Ruto bende chopo e nyim IEBC ngeso tarik 4 dwe mar 6. Kato biro ni mbaka osebed kigoyo e wi chung' mar jatend Wiper Kalonzo Musyoka ka bende obiro chung' kato oyo. Nying Musyoka nitie kind jochung' marito puotho gi duol mar IEBC ka ochano chopo Bomas of Kenya ngeso tarik 4 dwe mar 6. Ma bang' yangore ni koro Wiper ne ochopo dwaro mar obok manyiso sir mar jachung' margi. Jachung' maonge duond bura mora mora masire Peter King'ori ne oyawo pap ne jochung' malaro kom jatend piny Kenya mondo mi oyang kadipo ni ne onyalo bedo jal ma ikwongo puodhi, kata kamano ne oyud ni ok ochopo moko kuom dwaro mar IEBC kendo singo mar dok kendo bang'e mondo ter moko kuom gigo mane dwarore. We thank God to have been the first ones to present our papers to IEBC. The process has been tough and it's not yet over. For us, we feel lucky, much as today there was some few shortcomings in regard to some paperwork that were not complete. And as well, we also need to fill up some bit of signatures and ID copies. But it's doable. For us, we're excited. We have been given a second chance. The chair was very clear that they are here up to 6. So all we need to do is to rectify what the shortcoming. Justus Juma mar duond bura mar Justice and Freedom
ne onyisi mondo obi odog bang' rem chiwo kwan moromo mag joma sire lwedo kaka chike mag IEBC dwaro. I would have expected a communication from IEBC to inform me if the electronic version that they are having are not in tandem with the hard copy that we gave them. I think that is not on our side. You can forgive us on that, but we will provide them to them since they are there. Kama e kaka jolar kom jatend piny Kenya biro chopo e nyima IEBC mondo mi puodhgi. Wuok tich tarik 30 dwe mar abich, ngire George Wajakoya mar duond bura mar Roots kod Walter Mongares mar Umoja Summit biro chopo e nyima IEBC. Kado Ruthi Kemunto ma uchung' Kien biro chopo e nyima IEBC tarik 31 dweni. Tich adek tarik 1 dwe mar auchiel biro bedo odiechieng' Gibson Ngaruya ma bende ochung' maonge duond bura moro amora. James Kamau ma bende ochung' Kien biro chopo e nyima IEBC tarik 2 dwe mar auchiel. Tich abich tarik 3 dwe mar auchiel, IEBC chano rwako Jeremia Nyaga kod Jane Munyeki duto ma ochung' maonge duond bura moro amora, kaachiel kod David Wahiga mar duond bura mar Agano. Maromo jochung' ariyo chano chopo e nyima IEBC ngeso tarik 4 mondo mi opuodhgi. Gin kanyakla kod William Ruto mar UDA kod Kalonzo Musyoka mar Wiper. Jumapil tarik 5 dwe mar auchiel, ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga biro yawo ne jochung' mamoko pap kobiro chopo Bomas of Kenya kar saa 4 okinyi ka ilwegi e Kurwa Okot mar Third Way Alliance. Wuok tich tarik 6 dwe mar auchiel, IEBC biro loro chenrono gi jochung' adek koting'o Jimmy Wanjigi mar Safina, Midhiora Kiriara mochung' maonge duond bura moro amora kod Njeru Gadhungu malaro kom jatend piny Kenya kod Otiko mar Ford Asili. Bang' tieko chenrono, IEBC biro keto ayanga jochung' mage puodho kendo manyinggi biro bedo e debe kochopo tarik 9 dwe mar 8 mar higani. George Bati, Ramogi TV. Koro wadhi nyime gi mana mago motende koda weche mag siasa. Koro wang'iyo madhi e gwenge ma kaluo kocha. Siasa kaka siasa medo mako mach e pacho ka jochung' mopogore opogore nyako Ramogi bende koro gikone to ipuodho koda duol mochung' ne weche mag yiero kod kiewo e pacho ka IEBC motelo ne yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8. Jafwambo moro ma Kisumu Millicent Adiamo miyo alere wi kaka ne jochungo ochopo ka IEBC odiochieng' ma kawuono. E kaunti ma Kisumu, jotelo ariyo Jonathan Okoth Opande kod nyawadgi Collins Apoyo mochung' kar kendgi opuodhi mar dhi laro komod bura manyakach kuma gibiro rakore kod jaod bura masani Aduma Wuor mochung' kod Otiko mar ODM. Adwa sure uni bursary allocation wadhi review. Adwa sure uni environment for the Martin Mikel Maivano sport ni wadhi nature sports mondo bede gi good sportsmen kech we have the capacity. Wach pie madwa tiyo go e nyakach ka mondo watie kwach pi manyakach. Nyakach nie ma pi tero iga ka iga ka koth ochwe to nyakach pi tero. E kaunti ma Siaya, jaod bura mar Iyala Oburu Oginga oyudo poth mar dhi laro kom mar seneta e kaunti no. I have confidence that with this certificate now the sky is the limit. Agustin Neto Adhola mar UDM bende oseyudo poth mar dhi laro kom karod bura mar Arieda. Neto igeno ni dhi kelo piem mapek ne jaod bura masani Otiende Amolo. Wan wang'eyo ni kiber ka japiny dwari to gibiro miyi nikech wantie Azimio. Koro gimoro ni ka nie ngome mar ODM, it is neither here nor there. E laro kom kar chung' od bura ma Ugenya, jaod bura David Ochieng mar MDG bende ne ochopo e nyim IEBC kendo opuodhe. In rallies, Narok Jacom said clearly that he wants Azimio 6-piece, not ODM 6-piece, not MDG 6-piece, not Jubilee 6-piece. Ng'wech mar laro kombo od bura magem bende oridore bang' jatelo mar Communist Party of Kenya Buka Omolengesa donjo e ng'wejno. We want also the IEBC to put a fair play, and any sections of violence should be dealt with in its prompted form. And we want to encourage each and every person who is doing politics in game, and for that matter national politics, is to embrace peace and to advance the ideas with the utmost respect of the people. Oko mar gwenge mag Nyanza, duol mochung' ne yiero IEBC osepodho Moses Wetangula e ng'wech mar dok laro kom mar seneta e kaunti ma Bungoma e yiero maduong' mar dwe mar 8.
Seneta Mabaringo Gideon Moi bende dok siro kome bang' ne bolo piny dwaro mar laro kom jatend piny e yiero mabiro dwe mar aboro. Ng'wech pok ochopo giko ne jochung' nimar nyaka gikale puoth mar duolno mar IBC. Jogo manorem yudo tiko mag duond buche bende manyo puoth ka gigeno chopo e yiero kendo laro kombe magigeto. Gikone IBC bro golo listi mag jochung' mopuodhi ne dhi e yiero. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Nyako Ramogi, kwa dhie weche moko ahinya to mago motude kod ngima dhano bati COVID-19 kata coronavirus pod nitiere pacho ka. An ayudo chanjo nyadiriyo. Booster mapoka kao kata kamano osekonyo mathoth. Nyako Ramogi Juang jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kawuono kwa oganajo Kenya mapok yudo chanjo mar coronavirus mondo mi owuog mondo kaw chanjo no ahinya to seche mabende koro coronavirus medo landore e pacho ka. Ma endien bang' duoko mar pim ma otim yango ji 82 ne oyudo midhusi no e seche 24 mana kaka miwa report koda Judith Omondi. E kwan mar ji moloyo 2,000 mane opime seche 24 mokalo, 82 noyud kod midhusi mar coronavirus. 69 ne gin jo Kenya, ka 13 ne gin jogo mawuok e pinje maoko. Kaluwore gi lipodno mar migawo mar thieth, kaunti ma Nairobi mane ni kod kwan mamalo mar jogo moyud kod coronavirus kiluwe kod Kiambu, Mombasa, Kakamega, Kilifi kod Uasin Gishu. Lipodno mar migawo mar thieth manyiso ni kwan mar jogo magamo midhusi mar coronavirus osebedo ka medore e thuolo mar jumbe 2 mokalo. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta onyiso luoro mare kendo kojiwo jopiny ni kik juang' chike mag kedo gi coronavirus. Wengi wanaona kama ugonjwa umepotea. Hujapotea, na ni vizuri kama Wakenya tusifikirie ya kwamba ugonjwa umeisha turudi maisha ya kikawaida. It is not. It is still there. And it still poses a great danger to each and every citizen of this republic and of the globe. Kenyatta okwayo Uganda jo Kenya mapoko ka uchanjo mondo dhio ka uchanjogo kama osekawo bende ojiwo mondo dhio ka boosters. Kolero ni mai yo kende ma piny Kenya osebedo ka kedo kod midhusi mar coronavirus. We must therefore together again continue to be careful as we go about our daily callings, and more importantly, I urge Kenyans to get vaccinated or to receive their booster shots so that we may put the pandemic behind us. Magi ne olero e twak mare par jot mar jatend piny e nyasi mar 92 mar dhialo riwruok mar St. John Ambulance. Nyasi no ne oyuore kod jagoro mongirore e migawo mar thieth Susan Mochache mane opuoyo St. John Ambulance kuom chiwo kony chanjo mar coronavirus ne Uganda. Piny owacho kokalo kuom jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta osingo chiwo kony ne St. John e yor omenda maromo $150 higa ka higa, ka gichako kod $100 higani. Hata katika shughuli za kupeana chanjo, St. John wamekuwa kabisa karibu na Wizara ya Afya, na nina uhakika kwamba pamoja na St. John tutaweza kufikia yale ambayo tunafaa kufanya kuwalinda wananchi wetu. We as a government have committed ourselves today to supporting St. John's Ambulance through the Sports Fund on an annual basis, starting at 100 million shillings. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Nyako Ramogi wang'iyo koro wach motenre koda siasa mar kom gavana ma Migori. Kama ni ng'wech mar laro kom gavana ma Migori sani koro mako mach ka jo siasa mopogore opogore seto piny ka ginyiso jopiny gigo ma ginyalo timo negi pono ne gibiro yudo loch yiero ma tarik 9 dwe mar aboro. Don bura mar ODM, Jubilee kod DAPK duto nie pap ka jochung' mamoko bende nie pap ka gionge don bura mora mora. To agenda mar jochung' en ang'o? Ma en nonro mar yiero mar kom mar gavana e kaunti ma Migori e higa 2022 ni. County namba 44, County ma Migori en achiel kuom counties manie gwenge mag Nyanza.
Migori ogo tong' kod counties mag Homa Bay, Kisii kod Narok kaachiel gi piny libamba ma Tanzania makete kama ber mokalo matimo ohala gi jirendege. Oganda ma e kaunti ma Migori bende timo ikruok mar biro yiero jotelo manyalo kelo dongruok ne kaunti no e sectors mopogore opogore. Gie thuolo ni, Gavana Matiyo Sani Zakaria Kothobado thuolo mare koro dhi karumo. Migori ni kod kuonde chung'od bura aboro kama oting'o Nyatike, Uriri, Kuria West, Kuria East, Suna West, Rongo kod Awendo. Migori bende en kaunti ma onywando dhoudi mopogore opogore ka Joluo, Jokuria kod Abaluya gin moko ma odak kanyo. Jopiny gi duto ne kod dwaro mage kowuok kuom jolar kom gavana ma Migori. Kaka anja pikipiki agombo ni ndara ilosi, dareche ilosi, weche moko machalo kaka scholarship mag governorship wayudi kaka nyocha obado kete, alafu infrastructure bende odhi mbele kaka nyocha timore. Idwani mondo wabede gi gik manyalo loko ngimawa, manyalo miyo vijana yudo pesa moko kaka kelonwa kambi malosonwa gik moko Migori ka. Migori TTC mondo bed university. Ngima kaka sane oidhoni, giduok nwago kaka ne entiere chien kanyo. Kom gavana ma Migori oyo jochung' bura mamanyo yudo sirwedo kowuok kuom jopiny. Jochungo ting'o chila yako madhilaro komno gi otiko mar ODM, John Dache Pesa madhilaro komno gi otiko mar DAPK, Dalmas Otieno mar Jubilee, Rebecca Maroa mar UDA kod Robert Okongo madhichung' kar kende. To ang'o momiyo gidwaro telo no mar kaunti ma Migori? Sani wan gi mashin mar rabuon to pok ochako tich. Wadwa ni rabuondwano olos potato crisp matinde ji chamo mang'eny. Migochwa kanyo ero koro iuse Kenya mangima. Wan gi dhok mang'eny kendo wahero pidho dhok. Ng'eni kaunti ma Migori e kama Jokuria nitie. Jokuria jopith kabisa. To wadwa ni dhoge wagi ichoko gi achoka, titing'o gi titero gi Athi River kata Eldoret, ni kure miyang'o gie, iloge rembgie mikengo gie, kaeto ring'o no ichaki hono ne jokenya. Wadwa ni mashin makurono ma Eldoret kata ma Athi River kata Dagoretti no nyaka bed mana Migochwa ka. Wan gi nam, wan gi rech. Ing'eni sani kao rechwano iketonwa vehicles madongo dongo man gi refrigerators. Ni to rechwani itero Thika. Ni Thika kure ma ang'i ichwere, tikenge, ipile, tikane, to kendo ichaki duoge uso ne jokenya. Wabiro dwaro ni mashin ma Thika no obede dho nam Muhuru ka, mondo wagolo rechwa kucha to waloso te to wakano maber to watero ne pinje maoko. Sirikal mwadhi loso en sirikal mang'iyo uchumi mamedo nweng'o kuom ji. Wan gi gima iluongo ni lower kuja irrigation scheme. Nyaka ne sirikand ni donji ei 2013, gicha nochak 2010. Onge kata 5% ma osemedi nikech sirikal wa ma Migori ma koro wuok sani, national government paro ni en sirikal mar mibadhi. So ok gidwar kete pesa moloyo pesa mane gisekete. King'iyo nitie pesa mar blue economy. But because iparo ni wan wa jo mibadhi, ni waonge gi chenro makare. Blue economy wan gi nam kacha matuta ahinya kiwuok Miuru nyaka Sori, nam maber maonge anyuongi. To blue economy oter Mombasa, matin mobiro Nyanza odhi Kisumu. Nikech waonge chenro to wan gi nying marach, waonge gi good governance, sirikal okwepo gi gigo te. Jo Migori en mana muodo lak, gwanyruok gi pado gi chandruok. County ok dhi tama dongo. Gima dhi timo na dhi make sure ni pesa mabire county to gi mwachoko wadhi keto gi into proper use, mondo wane ni jogo mathagore, nyithindo maonge tije, walos gi kun maginyalo tich. Bang' pedho agenda go, ratil mar siasa oyiengore komane Migori. Jo Migori onego rang jotelo matiyo gi resources mantie, mwandu mantie, to timo projects moko makoro keto counties wagi e national level. Jibiro dwaro gik moko, services gi goods kuomwa, to wabe koro waloko hala kata wakonyre gi joma moko. Kipimo jochung' manie pap,
tekogi ni komane. Dalmas Otieno Anyango strong tekone kata gik mamiyo onyalo bedo gi Migori en oteku mare kaka dhano, kaka jatelo machon, kendo kaka dhano osetiyo, rekod ne ber, kendo hero weche dongruok. Ochilo Ayako served as a minister, ng'ama ochung' motegno, ng'ama wacho adiera, ng'ama timbe ne beyo and all that. E yiero ma higani, rawere kod mine irango ahinya kaka mago ma josiasa miyo singo kaluwore gi kwan ombulu ma gin go. Wan gi gimiluongo ni brain drain. Anyuola puonji magoli oko, to kosegoli oko miyudo degree, makata yudo profession, to koro itiyo oko. Nyiso ni kata mbaka moro matin miduogi goyo gi jodalagi, kinyiso gi gik ma ginyalo timo mondo ngimagi olokre, mondo yuto gi omedre, ok iduogi tim gino. Ka wan gi mpango kaka an gi mine groups mang'eny, to gisechako cooperatives. Right? Koro adwani ka medo gi pesa, to kae ma gibiro ole, to johala gogo ohala, jopur timo go pur gino, jotije mamoko be loso go tije, to gidok gichulo kanyo. Sirikal mar kaunti madhi telo ne biro register jolupo te, biro loso cold storage ei Miuru kocha, biro loso cold storage ei Karungu koni, kendo biro loso barabara manie dho nam kanyo. Biro provide fishing community go te madwaro gi cages, kendo gibiro license kuonde mitime cage fishing no. Tije mantie machalo mining mar gold gini mang'eny Migori, wanene nyithindo go wakonyogi mwanyisogi that trade, wamigi kaka dege us gold margi, watergi training, wamigi tools monego gitige gold. Mago kwatimo, sendi onge, sendi nitie, to mpanglio ema samoro nyopoko timore. Dibed ni Governor Masani ikore mar wuok e telo Zachary Okoth bado ni kod mbii moro manyalo yiengo ratil ma siasa Migori. Ngire olang sana mapuonjo siasa e mbalariany ma Maseno. Kolonwa matut mapek ma bado kele pau siasa e laro kom Governor ma Migori. Wach mar the support base mar Obado dhi miyo ODM tich matek. Ochilo Ayako must work very hard. Wang ne ng'i ahinya ji ariyogi, pesa kod Dalmas Otieno, who is a seasoned politician. Mose timo mang'eny ne jorongo, the same way makelungo nying John Pesa to jo pinchi ko itigi. Ji ariyogo are strong candidates. Koro perhaps nikech gichungi te kar gi ji adekgi, samoro ginyalo miyo ODM candidate thuolo. Nikech John Pesa nigi jogene, to Dalmas bende jogene, support base mare. Samoro de gimi ja ODM thuolo mondo okaw tiko. Samoro. Ng'welaro kom Governor ma Migori koro to osechakore. Kajachung bende kete lela agenda ma en go ne jodak ma county ma Migori. Yiero koro en mar jopiny. Kodong' mana ndalo machuok kende to piny Kenya dhi yiero madwe mar aboro. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Yiero koro en mana mar jopiny kaka Lydia osewache no. Wan waonge gi yiero bende onge ng'ama wachung' ne wayiero. To en in kaka jago ombulu ng'ama ong'eyo kama piny biro dhiye bang' yiero ma tarik 9 dwe mar aboro. Tijo ema mana nyisi gigo ma bende gipango ni kaka japiny mondo mi koro yiero mogik to koro ni mani lweti nyakoro moga Joan. Wadhi nyime nyakoro moga wan gi milome moko ma bende oronwa kama nyiso ni intiere kodwa kapok wadhi e yweyo marwa mokwongo e weche manyien mag oimore. Felix Ochare kantiere gwenge mogo mag Kanga e kaunti ma Migori wacho ni Ramogi TV awinj aneno makare kendo maler. Siasa ema koro kao kore kaka marwa ma Migori. Mano kanyo Felix kantiere Kanga kato kanyo aneno ka Professor Robert Uko, mano Wuda Sembo Kamito, kantiere gwenge mag Nandora e kaunti ni ma Homa Bay wacho ni Raila gi Martha omako piny kaka tuo mar corona. Erokamano Pastor Komborwa wacho ni Migori liet pas aneno maber kademo ng'er ka. Erokamano nya Todi Cardinal mano mar Migori wacho ni waneno Ramogi TV kendo amor mang'eny kawan sangla kod Jim Anyumba Gemena Suena.
Aneno ka ng'ato be nyisa wach moro kane en wuod Suna to wacho no yie gi weche mwakelo maler kendo wacho ni gavana ma Migori gidhi mana yiero jatich ok dhana to ng'ano manyalo tiyo negi ka bende owacho kanyo ni nitie jasiasa moro negi tero to nogero klas 1 kapok otere to kosetere to koro dhi molal negi choro. Otere to kane pok otere ogera 1 kudugo to gero nono. Awinjo maber mano iluongo ni Jojo Ywa mantiere Migori en beno wacho ni jasiasa mitero en mana jatelo mar tich mondo dhi otine jopiny. Aneno ka Anatieno kantiere Nakuru to penjo kanyo ni jochung' mag piny gi to timo campaign kanya kane piny mane mwacho kata kamano pod obro menyonu piny duto gwenge go mag Nyanza, Homa Bay, Migori, Kisumu nyaka gwenge mag Kisii nyaka Ramogi nyaka mana gwenge ma oko kama oting'o Uasin Gishu gini bende wabiro menyo ni mondo wang'isi ni to siasa chalo nade gin kit jotelo mage mwinjo bed ni yiero kaluwore ga agenda ma jotelo gi obiro keto e mbeleu e kinde mag kisera mar ombulu. Kod sani en thuolo ma bende wakao yweyo mokwongo nyakoro Ramogi Jwang par ni nyalo miyo wapachi anyato kaluwore gi weche gi mwakelo ni manyien kod sani kata kamano wadhi e yweyo to waduo kod weche mathoth. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10 nikech kimedo kilo timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigo tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Pok gunde ng'eny nikech imedo fweny gi piny maru. Interest no kod neno gik moko kaka di YouTube, bet gi jogoro moko be kai neno kaka igoro. Wantiere koda sunga kaluwore koda kit pok mantiere e aluora marwa. Ji oseng'e value mar tijwa. Chon ji ne paro ni law mowuok oko ber bolo law motwang' ka. Wafwenyogi kendo wamiyogi thuolo mar nyisruok. Nitie jok mane industry mosebede industry for so long. Los kodgi penjgi ni adwa loso gini talose nade. Kik yie mar pok kod talanta bai chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kitayo kod an Sharon Ong'ao. Machiegni kendo nyakoro Ramogi Jwang bedo mi wechego manyien chenro maro imore. Kokoro wasudo mbele nyakoro Ramogi twang'yo mago motende koda weche mag arita kwe kamoro ni ji 4 koriwo koda ka jopuonjre maromo 3 mag skund primar matot e gwenge mag Marakwet East onegi kod jonjore. Monjno bende weyo ji 5 gi hinyruok mokalo kendo ring kod gi osiptal ma Kapsowar. Jamni makwan gi oheo 400 bende okwale monjno ma otim kod kwethno mag jokwo jamni. Juma mokalo ji 3 nyocho nege yo makoch kendo wedegi ikore mar ikori ngrege. Ma ok nyal tigo kendo kang' manoro chenro mane idendo kaka Mwananchi Gas. Edwin Okoth ni kod ler mar wachno. Chenro mar Mwananchi Gas mane geto duoko nengo mar kilo 6 mar aguch gas ma itedogo nyaka $2,000 osekalo midhiero mathoth. Kendo janon buge mar omenda koro wacho ni lal medo neno. $125 mane ochul kembe 2 mondo los aguche gas mane dhi tigo e chenro no. Koro oselal bang' kembe go los aguche gas maricho mamoko ne nyalo kelo ne jogo matiyo kodgi midhiero mar mach.
Janon buge omenda mag piny owacho Nancy Gathungu wacho ni migawo mar modhi ne otiyo kod omenda maromo siling milion 10 e timo nonro ne aguche gas mane kembe ariyogo uso eka nofwenygi ni giricho. Atamalo 76 kata aguche gas maromo 79,000 ne oyud ka ok beyo. Bad migawo mochung' ne weche mag modhi bende wachore ne otiyo kod siling milion 77 marach kama ne ginyiewo dhoge aguch gas magolo mach 20,000 mondo tigo e chenro no, kama omenda ne ochul kata ka mwandugo pok ne okel. Kamano ne otime tok chik. Chenro no mane timo kokalo kuom kambi mar uso modhi mag nyamburko mar piny owacho National Oil ne geto choro mwanduno machiegni kod gwenge kaka yo mar duoko piny tedo ma itimo kod yien kata makaa ma bende medo ketho alwora. Jolony bende wacho ni tiyo kod yien kata makaa e tedo en achiel kuom gigo mamiyo oganda gamo tuoche mag kor, ka bende 75% kuom jogo modak oko mar bombe pod tedo e kendo kod yien kata makaa kaluwore kod kwan mag piny owacho. Kembe ma uso gas ma itedogo osebet ka medo nengo mwanduno, ka giwacho ni lweny manomuoch e kind Ukraine kod Russia dweche 3 mokalo osemiyo mwanduno nengo ne oidho. Jous mwanduno magole piny mar Tanzania bende koro wachore ni nyalo medo nengo mwanduno bang' bedo kod ywaruok kod migawo mochung' ne choko osuru KRA e osuru ma igolo ewi mwanduno. Kuom ndalo 20 mosekalo, loche moting'o gas osemoko e kiewo mar Kenya kod Tanzania, kama moko kuom mwanduno madonjo koro biro gi nengo mamalo. Hizo gari za gas imekwama hapa Namanga almost a month. So serikali wamesema watatuachilia, hata hivyo tuko na hope wameachilia gari kama 3 hivi. Wamesema hizo nyingine ndo bado ziko katika release. Kwa hiyo I hope maybe very soon watatuachilia tu. Hapa kuna wengine wamekaa kama wiki 3, wengine wamekaa maybe kama wengine wanafika karibu mwezi. Chakore dwe mar adek higani, nengo mar aguch gas osebet kaidho, kama wil agulu matin mar kilo 6 sani uso kuom omenda ma ok tin e siling 1,500. Agulu mar kilo 13 ka in-go to pong'e gi gas koro kawo omenda ma ok tin e siling 3,300. Modong' koro en neno ni okang' mane ma ibiro kaw ne jogo manotiyo kod omenda mag jopiny marach ma orocho chenro mageto bero ngima kendo kelo fuong'ruok ne oganda mathoth ma pod tiyo kod yien kata makaa e tedo chiemo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyaka e kaunti no ma Migori, kama jokanya sekta mar somo Migori dwaro ni mondo piny owacho ket yore makare mag rito ler e skunde manie kaunti no. Yangore ni skunde mathoth e kaunti no onge kod kunde ma nyithindo nyalo konyore kaka chope kod mamoko mabende kelo pek ne jopuonjre ahinya to manyiri e kindego ma owinjo bed ni girito chenro magi mag ler e kinde mag ria. Jafwambo moro ma Migori Jojuma nigi ler mathoth e wachno. Kata be nyithindo go manyiri mathoth ayudo taulo go mag ria ka wuok kuom piny owacho ka achiel kod ruogo moko mago mag piny owacho moko kuomgi e gwego ma Kuria nyaka sani koro pod leo sikul e sama gineno malo. Mae biro nikech onge machope ma ogere yono makare ma ginyalo tiyo godo e loko taulo go mag ria ka achiel kod kuondego ma ginyalo luokore ka gintie skunde. Before we began our menstrual care package bank, we noticed that very many girls were missing school, and this is because of the stigma associated with menstruation, and it shouldn't be the case. Menstruation is a very natural and, for lack of a better, you can't stop it, you can't avoid it. It's very important to normalize menstruation. Thoth sikunde kaunti ni ma Migori pok obedo kod kuonde ma nyithindo manyiri nyalo loke taulo go mag ria ka achiel kod kuondego ma ginyalo luokore e seche ma gineno malo. Skul onge gi chope moromo. Adugo nigi cho achiel manigi dhoudi 2, dhot achiel nyiri tiyogo, dhot achiel jowuoyi tiyogo. Magdalene Majuma ma en director no e ruogno makendo taro mag nyithindo manyiri e gwego ma Kuria ma ong'ere kaka Msichana Empowerment Kuria wacho ni dwarore mondo koro piny owacho ger chope makare ka achiel kod keto kuondego mag luok ma nyithindo manyiri nyalo tiyo godo e seche ma gineno malo. We menstruate literally on a daily month. So how can a 8-pack or 10-pack sustain me for the next 3 months? So this is something that the government needs to look forward to, and also to make sure that our institutions, especially in schools, it is a girl-friendly whereby girls can really have their flows in peaceful way, in that they are not ashamed when they are having their periods. Majuma wacho ni nyithindo manyiri mathoth e gwego ma Kuria bende koro ponte kod pek e do taulo gi mag ria.
or menstrual care products is a luxury that most girls do not get in our rural areas and also even in urban centers. The government as a whole to ensure that enough resources are pumped and channeled to making sure that we have sanitary menstrual care as a thing that girls can easily access within their reach or within their locality, within their institutions, and especially in schools. Jakedo ndatogo mathindo go manyiri e gwego makuta Cecilia Ndegwa wacho ni bende koro ber ka nengo mag tologo mag ria koro iduoko piny. Very many girls are unable to even afford, leave alone even access, because we would think most of the products are easily accessible, but they are not. And again, it becomes a question of how safe are even the products that we're using. Dwaro bende nitiere ma jiwo jonyuol mondo kony nyithindgi manyiri e rito ler e kinde ma gineno malo. Ensure that nyithindo nigi pi ma gitiyogo ndalo ma gin e dwe. Jok ma gitotrogo ma nyithindo go manyie gwengo ma Kuria wacho ni thoth nyithindo manyiri gi koro lewe skul sembe bende koro gineno malo kabe dwaro mar gima duong' en ni ber ka koro piny owacho biro kod okang' makare ma nyithindo manyiri gi oyudo taulogo mag ria. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawa ng'iyo weche motendore gi rito alwora en riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Nyando Development Center for Environmental Conservation Nyadek komakore gi mbalariany man New England koro nindi oriwore mar tiego nyithindo weche ma otenore gi rito alwora e gwenge ma Kisumu. Chenro ma kamano koro geto puonjo jopuonjre kendo jiwo gi chenro mag pidho yien, geng'o sienyruok mar lowo e kinde ma koth chwe kod tieko timbe mag losruok e bunge. Chenro ma kama dhi nyime e sikund primar ma onyinge Nyakache kama gisidho e choche manyien kaka yo mar rito alwora motelo ne odiechieng' mar dhialo chope piny mangima matimore tarik 19 dwe mar 11 higa ka higa. Gales gin kuonde ma osienyore ma pi kadho mamoko tamo nyithindo mar dhi e skul kuonde ma gintie. Koro puonjgi gima nyalo konyogi e gero gini en pidho yien mondo tam lo kik dhi mbele. Achiel kuom gima otimonegi omiyo ka gitin ni gibiro winjo mang'eny ka gidongo nikech opuonj kapod gitindo. Nwaneno ka skunde mang'eny onge cho maler ma nyithindo nyadonje. Iyudo ni nyithindo kaka nyithindo manyiri line mang'eny ma samoro time gi mar dhi e cho gi time gi mar dhi e class bed affected. To nwa realize ni kwagero chope maber to nyithindo kata health gi bedo maber. And so we have been in partnering with them to support their work through raising awareness in our country about the work that they are doing, and also through bringing students here from the University of New England every 2 to 3 years for them to be able to learn about what many different organizations in Kenya are doing to improve the environment. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyogi gi migepe mochung'ne omenda. Machiegni nyakoro mag jonge weche mag tuke midhiambo makawuono. Nyinga en James Opondo. Tim mbalariany mar Strathmore matugo tuke mag rugby jotugo 7 koni gi koni. Joloch tuke rugby tielo mar Christy Sevens bang' loyo tim mar KCB points 25 kuom 10 alap ma RFA ground odiochieng'no makawuono. Jatugo Filimon Olang' noketo tim mar Strathmore mbele bang' loyo points 5.